Ramogi skunde abich oselor, jopuonjre 4 kod japuonj achiel osewito ngimane e skunde mag sekondar ma pachoka. Jonyuol koro nigi luoro ni ponono ni piny owacho okotimo mapiyo piyo e keto okenge makare mar geng'o tuoche ma koro landre sikunde to ngima nyithindo ok bi bedo maber. E kinde ni jood bura mano kamiti mar od bura to seyo piny owacho mag counties kuom kawo okang' mok ni kare e loro sikunde manyiso ni tuoche ma jopuonjre nigo ponono gin malandore to nyalo landore mokalo kaluwore ni sikunde go iloro. Tend sikunde to koro wacho ni jopuonjre ma piny owacho miyo gi ng'eny, gino ma bende koro miyo ken gima yot mar rito ler mar sikunde. Gima koro nenore ka en wach mawuok ka to dhi kacha e kinde ma jopuonjre to hinyore. Penjo en ni jopuonjre nigi ng'a kata ng'ano ma bende biro dewo ngima jopuonje. Machiegni weche manyien mag ang'e chwelo magi embo kuom weche ma wamiyo pek. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Jatend piny William Ruto osingo ni bech mokuon biro dok piny kochakore juma manyien. We are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants. And so if they pay 50% of the salaries at the national level, they should also give us our 50%. Riwruog governors okwayo piny owacho mondo dew jotije counties sama gichwalo chudo ne jotije. Midhiero pod okwako skunde ka jonyuol seyo piny owacho kuom rem rito ngima jopuonjre e yo makare. Machiegni kendo nyako Ramogi, lai marwa mar ote machuok en 23600. Bende nyalo yudo wakanye mbui mag oganda mopogore opogore, yudo wa Facebook Ramogi TV, yudo wa YouTube, yudo wa Twitter, bende yudo wa Instagram. Nyalo yudo mbui mar Facebook kaka Simfros Okinda. Nyinga Simfros Okinda, jalokwach marwa Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto osingo ni bech mogo dhi dok piny chakre juma manyien. Ruto ne wuoyo e gwenge ma Mavoko e kaunti ma Machakos kama ne oyawo e ayanga chenro mar pi e gwenge go mabiro keyo pi ne anyuola maromo 500. Lydia Okeyo miyowa mathoth. E gwenge ma Mavoko at the River County ma Machakos, Jatend piny Kenya William Ruto nomolo mar yawo ayanga chenro mar pi momonyo omenda maromo shillings bilion 2.7. Chenro mabiro keyo pi e gwenge ma Machakos, Kitui kod Kajiado. Ruto singo dhi mbele gi nyawo dongruok e gwenge ma Machakos kaka yor chopo singo manomiyo ganda e kinde campaigns mage. Bali na mambo ya maji, tunajua kuna barabara zilikwama, si ndio? Hizo barabara zote sasa tuko na mpango kamili, tutazikwamua, tutazijenga, tutazikamilisha, ndio ziwe ya manufaa kwenu katika muweze kufanya biashara, muweze kuendesha kilimo na tuweze kwenda mbele zote kama Wakenya. Zile barabara zetu, Mheshimiwa Rais, zimebaki, tafadhali mwambie tu waziri wako atumalizie. Jatend pinyo kwa kwet marazimio la umoja One Kenya Alliance mondo weregi bago ng'anye pachoka to karmano gitero weche makelo gwenyruok e od bura. Wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno. Eseche ma oganda jo Kenya pod yago pek mar ngima e pachoka, Jatend piny Kenya William Ruto singo ni bech mogo dhi dok piny chakre juma manyien bang' bando moya pinje ma oko chopo thur ka chieng' ngeso. Eseche ma bende piny owacho medo jiwo jopur ka chiwo mbolea kod kothe mowinjore. Unajua unga haipatikani ati kwa duka, ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani. Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje. Na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Ruto singo nywendo rawere kod mine
chenro mar gero ute manengogi ogonyore kaka yor chugo negi tije. Tuko na mpango ya kujenga nyumba 40,000 housing units. Na hiyo kazi yote itafanywa na hawa vijana wenu. Sinaelewana na namna hiyo? Na vile gavana ameuliza wale watu wote wa jua kali hapa, milango, madirisha, hinges, nini, nyinyi ndio mtatengeneza. Bende osingo tiyo kanyakla gi josiasa manoyier kaka yorne ochumi maturka obedo kod lokruok. Sindio? Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kabadhi nyimeni moko kuom jodolo mag dinde mopogore opogore okwayo ogai mar Azimio Raila Odinga mondo witoko paro mar dok e ng'anyo ka gidwaro omi thuolo weche mag twak. Otelnegi kod bishop mar kanisa mar Orthodox ma diocese ma Nyanduat Neofito Kongai olero ni lendo makamano mane otim nyoro gi Odinga biro rocho kwe kendo kelo hinyruok e pacho ka. Kane oloso kanisa ma St Marina e kar chung'od bura ma Aldai, kaunti ma Nandi, Kongai olero ni ng'anyo osekelo tho mang'eny kendo mwandu mathoth osekethore ka bende oserecho weche mag somo. Olero ni kata obedo ni piny owacho yiene gi ng'anyo, ojiwo wach mar kwe pacho ka kochiwo thuolo ne twak. Wakati wa maandamano tunapoteza uhai. Wakati wa maandamano watoto wetu hawaendi kwa shule. Wakati wa maandamano mali yanaharibiwa. Na kwa hivyo sisi kama kanisa la Orthodox tunasema kwamba mambo hayo yapate kukoma, na ni vizuri kwamba rais amepeana mwelekeo kwamba waweze kuzungumza na watu wa opposition, walete mambo yao kwa meza, wasungumuzie ili kwamba wakaweze kufikia uamuzi ambayo ni bora na kuelewana. Tumesikia Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga anasema ati kwamba hata wanapofanya bipartisan talks ati kwamba maandamano iendelee. Mambo kama hayo tunaikataa kabisa kama kanisa. Wasungumuze kwanza alafu tuone matokeo yake. Kodanyone siasa mag twak en gavana Masia James Orengo olero ni kweth mar Azimio biro dok e ng'anyo kalura gi chung' mar jo Kenya kwanza magisekawe twak maigeno e kindgi kod riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Orengo meno ni twak nyaka chan e yo mowinjore kendo jokanyo nyaka luw yo makare mabiro neno ni twak okolwar kapok jotelo oyudo duoko ne jopiny. I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear on these issues that have been put on the table. I think we have got a good team. They are a sober-minded team, and I do not think they will play sideshows if the concrete agenda on the table will be the ones which we are going to discuss with the side opposite. And I, for one, if I truly speak from the bottom of my heart, the Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Amolo Odinga to go back to the people through beginning today and having a Kumkunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Riwruok mar governors okwayo piny owacho mondo kete ong'ala manyime chudo ne jotije county sesa magichano chulo jotije. Kane otelnegi kod jakom mar riwruogno kendo gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru gilero ni counties ochopo kama onge omenda moro amora ka koro giyudo pek e chulo jotije, nyiewo yedhe, ute thieth kod chenro mamoko. Gavana Manyeri Mutai Kahiga kaachiel kod nyawadgi ma Nyandarua Kiari Bailisha bende okwayo piny owacho okas chudogo ni mar omenda mane gikwayo nyuolo nyinyo mabotamo gi chulo. Our economy is not really promising, and therefore the little which is there should proper prioritization should be done so that the counties can also move. And we are also urging government agencies like COB, who normally put our names and on papers, on media, that you have not absorbed money. What are we expected to do when 4 disbursements have not been given? We are reaching a point where counties are in danger
of getting into a standstill. We are having challenges because we have not received resources since the December allocation. So there is a shortfall of about 125 billion now. I understand that they are constrained. But even as they pay salaries of civil servants at the national level, we are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants. And so if they pay 50% of the salaries at the national level, they should also give us our 50% to be able to pay up-to-date salaries for the county governments. Kamati marod bura mochung'ne thieth chano bedo gi twak mar loko moko kuom chike mabiro chiwo thuolo ne bad migawo mar omenda mang'ado muom makore lach ma KEMSA bandho 10 counties. Magine giwacho romo mane gibago e county ma Mombasa kama KEMSA koni mondo gichiergi gidwaro mondo kara gidwaro muom maromo shillings bilion 10 eka gita chenro mekgi kaka winjore. Joja oko lerano mathoth kowuok Mombasa. Bad pinyo wacho mochung'ne keyo yedhe pachoka KEMSA koni mibadhi mane okwakogi e kinde tuo korona omiyo sani ok ginyal tayo chenro mekgi kaka owinjore. Ma en kaluwore gi lal mar omuom maromo chiegni shillings bilion 6 mane oti godo e yo mok owinjore e kinde kedo gi tuo korona. Ndiye turan pila matata tunahitaji bilioni 10 ambaye sasa unajua karibu bilioni 6 siliporwa, lakini tukipata sasa kitu kama bilioni 4 ya kusungusha kuongezea ile iko ambaye sasa ile iko sasa ni karibu bilioni 6 ndiye ikuwe 10 tutakuwa sawa. Daniel Rono manja kom KEMSA koni moko kuom mwandu mayando nyiewe yor mibadhi maromo shillings bilion 2 sani okethore ma ok nyal ti godo. KEMSA haikuwa na shida. KEMSA kama ingekuwa imeporwa ama kufanya kununua vitu hata haina maana. Kama sasa tuko na vitu imepotea bure, vitu karibu bilioni 2 sime expire, simepotea bure kwa sababu silinunuliwa saila itachiki mpaka simekaa sima expire. Moko kuom jokanyono ma kamati mar od bura mochung'ne thieth koni gitwak ewi okange ma ginyalo kawo mar temo reso KEMSA. Adieri they have tried. Gima koro hinyogi gin gope. Minister of Health negi gopgi, county governments negi gopgi bilion 5 mapogi chulo. To yedhe to imiyogi nikech ji ok wadwano ginene. Koro wawacho kodgi ere kaka wanyalo ng'ado pes county governments gi at source. Mama Treasury Exchequer ok or negi to miyo KEMSA. Nitiere legislation magidwaro nwatim nikech ok wanyal kone pesa, ok wanyal kone county, Treasury ni ng'adu pesa joma be umi KEMSA. Nyaka waloch as legislation kwa change act moro kanyo nitie ni PFM mondo gowi makamano ong'ad source. We want to ensure kama shida ni sheria with especially the PFM act tuna amend kuona kwamba KEMSA ikisupply county government pesa ikisupply county government madawa county government pia inaweza kulipa hayo madawa. Kamati no motel ne kod jakom Robert Bukose koni gichano bedo gi twak gi ten migawo mar thieth kaachiel kod mar omenda tarik 28 dweni mar 4 mar timo winjruok ewi okange monego gikawo mar reso KEMSA. Tutakuwa na waziri wa Treasury pamoja na waziri wetu wa afya na PS yake, Council of Governors, Control of Budget, na tukae chini kwa mambo ya NHIF kwa sababu najua ni kwa mambo ya KEMSA. Kwa sababu najua hapo nyuma KEMSA imekuwa na shida kubwa. Ajali ikitokea, si gari lazima itembee, lazima ifanywe repair, itembee. So tunataka tuwekewe pesa, turudi mahali tulikuwa, manake ile mbegu mbaya imeondoka, sasa tuko na mbegu mzuri. Gise improve, gimoro nitie ne fill rate, gi osebedo malo matin, 50 giwiye, kata turn around, kitimo order, to tieko ndalo dika pok waginene. Mano bende dhi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Erokamano joja oko kuom lipodno kawadhi nyime en ikruok ne alam mar go erokamano ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua biro chope Jumapile kaunti ma Machakos osetieki. Jodito mag piny owacho kod Kenya Kwanza no chope alap ma Kenyatta manitiere Machakos kama lamno ibiro bagie. County Commissioner David Rotich no singo ni chenro mag arita e kind ikruoge mamoko duto oseket makare motelo ne nyasino. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangagi okwayo jopiny oyore alamno midhi lamne piny Kenya. We are in this event and we are asking our people to kindly come. The President of the Republic of Kenya and the bishops, archbishops will preside over this event. We expect our county to be blessed even more that day. We are here to bless in prayers that we speak for peace as a church, and therefore we are going to offer prayers for peace in this country and the unity in service for all our leaders, so that the Lord may continue to guide us. We welcome all the leaders, we welcome all the Christians and all other people who believe in prayers, that they come in many numbers. As we have heard, there are proper arrangements for that. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo siem ne joma nigi pingo kata jogo kuma temo chacho chenro mag kedo kod kongo ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Gachagua lero ni piny owacho ikore mar tiyo gi yore duto e tieko kuong' masani nuro jodak e gwenge ma masawa mar Kenya. Ogolo siem ne apisas magarita kuom kawa soya kendo miyo wang'gi ne ohala mar kuong' ma ok opuodhi. Jalup jatend piny owuoyo e kinde romo gi jotelo mag siasa kod apisas magarita mawuok e counties abich mag masawa mano bagi e boma ma Nyeri. Romo ma kamano keto kenge makare mibiro tigodo e tieko nyuoyo kuong' kod usogi ne jomasawa. Whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the president is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know, from now, it's not business as usual. Ji ang'weno wito ngimagi e gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago kuom kinde buora. Chik manomigi gi jadolo moro mawachore ni osebedo kalando yie malalo oganda e gwengego. Jadolo no moyangi ka Paul Makeni Nthenge osebedo kapuonjo jodak go ni kagitueyo magiwito ngimagi to gibiro romo gi Yesu Kristo. Puonj modhi ataro gi yie mar Jokristo. Lydia Okeyo miyowa mathoth e kinde ma obila oyawo nonro e wi tho jomoko ma itudo kod chike mag dolono. Itezendo bila Malango Mbaya, Malindi sub-county e county ma Kilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo report bang' winjo maling'ling moko ni jadolo moro e gwenge Malango Mbaya osebedo koketo ganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalo no mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Nthenge osebedo kapuonjo ganda ni kagitueyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar. Puonj modhi ataro mar yie mar Jokristo. Hii ni dini potovu. Hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii
Pastor Mackenzie amefika imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang yudo report makama, obila tesendo bila malango mbaya no chaka pedha mar ngiadira mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel, negilimo moko kuom miere manie gweng'no, kama negirome gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora, moko nonyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo, ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana, na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila noluongo lakteche mondo mi okony resogi, kama ji 4 kuomgi nowito ngimagi. Wirani bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko 3 to ngimagi ni e kind Nakuru Gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people, 4 died as we were proceeding to hospital, because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro wi tho mar ji makwan gi dirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola, kawachore ni gibende ne gitweyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done, because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur mawachore no ikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alwora no. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu, mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni potofu. Jayalo Mackenzie Ntenge maina chiche burano no sendigio bila ikinde mokalo kaitude gi tho mar nyithindo 2 mano tho kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar siling10,000 kanonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo kaw okang' mar chik ne jadolo no ka ringre ji 4 koro no tere kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama girito e bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Report malit mano oganda tho kuom koso ng'eyo. Report mar Lydia ne matero wa yweyo machuok mokwongo chenro mar ang'ich welo mokom ote mabende wore na ba mar ote machuok maina ria deka uchelo nono en ni Amosi Simfroz Masam Nyakwarmin Pamela Ramogi lere gweng mamago ng'anyo konyo dine ng'anyo onge dhano dine thone kech weche ng'any sai matin. Ramogi TV and Jackton Odolwa Odando Wodimbo Nyamonye jatend piny Kenya okaso ji kod lemo to kech ema medore. Aol kod Kenya anwodo dando kawanjare mami na vrele kani game rabur. Ramogi ler mak mar Nyasaye ogwedhowa gi koth, mano gima ber ahinya. Ramogi TV warito mogo mondo lor kaka jatend piny owacho no oridore matek, to jadolo machuno ji gi tweyo no osomo muma mane kata Yesu ok nochuno jopuonjre ne gi tweyo chiemo. Akwayo ni ji osoma Isaya 58 achiel nyaka 10 olero maber kit tweyo ma Nyasaye morgo. Mano Steve Morris kawuok Ngong. Nyaka Ramogi kik idhi mabor, pod waduogo gi weche mathoth. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Koro sanya na biro riti maber.
mana kaka naritoga Bihan wuoda. Bani nyathina donge koro in ibiro bet koda. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapa zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nikeno nyako Ramogi, jonyuol ahinya mani kod nyithindo e skunde midake koro nigi luoro mar ngima nyithindgi kaluwore kod lipode ma osebedo kawuok mar tuoche ma sani nuro jopuonjre kendo nego moko. E thuolo mar dwe achiel mokalo, jopuonjre ma kwan gi romo 5 osewito ngimagi e yo mapok oyangore maler, ka skunde ma kwan gi romo 5 sani oselor kaluwore kod tuoche magalagala mamuoche skunde. Kamiti mar od bura e weche thieth to seyo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakruok kod tuoche mamuoch apoya. Thuolo mar dwe achiel mosekalo, lipode maricho e wi ngima jopuonjre mantiere skunde mag sekondar osegore it jonyuol. Ma en gima koro miyo thoth jonyuol odagi kiondko mar ote manyalo wuok e skunde ma nyithindegi nitiere sa asaya. Kane giloso gi Ramogi TV, jonyuol go wacho ni ngima jopuonjre ok ni kare e skunde ma pacho ka. Nyithindo ok ni safe. Schools management is poor. Principals mang'eny gi committee mag school ok focus te weche mag health mar ng'iyo ngima mar nyithindo. Gin gi focus mana riembo nyithindo ne school fee. Jonyuol go koro kwayo piny owacho mondo oket okenge makare ma bende biro neno ni ngima jopuonjre ni kare kata sama gin e skunde. Kuonde ma igole bando nini mitere e skunde ma nyithindo chamogi. Onego bet tan ke National Cereals Board to kanye moket ni skunde gole chiembgi mondo wabed gadieri kama chiemb nyithindo ai. Mar ariyo, yudo kuonde ma supply kuonde mag yude pi. Yudo ni moko golo pi e rivers, moko e dams, to pigegi ok bed treated. Koluongi jonyuol e skunde ni jidhi e parents meeting, ng'enyne jopuonj wuoyo ni wach pesa, remedials, jui what. To koka ler ma nyithindo health nini ok winj kata kitajo. Kidhi kitchen mag skunde go olil. Koro mage gik mane wakwayo ni mondo sirkal otem focus on hygiene mar nyithindo e school kechen gima lit. Komiti mar somo e weche thieth kata kamano oseyo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakruok kod tuoche mamuoch. Kabende oseyo okang' mar duoko jopuonjre matuo e miere. County government response team in terms of disease epidemic and intervention. Mano nyokwa neno. Bende kanitiere gimoro motimore e school ma dwaro ni jokanyanam owinj nikech gimoro madhi aluora biro ga. Koponi our school bendo been attacked these problems. Gima nyaka tim mokwongo en quarantine. Kikiriamb nyithindo ni dhi dala
ka tuo donjo school. Confine them, motim negi screening, nikech seche migol nyathino oting'o tuono odhigo e mitoka, odhigo e odgi. Jambo ambalo halikufaa kufanywa ni shule kufungwa. Unajua, unapofunga shule hao watoto wanaenda nyumbani na wanasambaza hiyo ugonjwa, na ukiwa na outbreak ya ugonjwa, jambo la kwanza la kufanya ni kucontain hiyo ugonjwa. Kwa hivyo jambo ambalo angelifanya ni kudeclare hiyo sehemu kuwa ni quarantine na tuweze kuwatibu katika hiyo mazingira bila kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Moko kuom tende sikunde to koro seyo piny owacho kuom jopuonjre mathoth mimiyogi kod piny owacho mamonogi keto ler makare e skunde. Problem mantie e skunde mang'eny ne nyithindo omiwa mang'eny. Nyithindo bedo admitted mang'eny ma facilities ma wan go ok nyal rito gi maber. Koro yudo ni ji ng'iyo mana aspect achiel mar ni nyathi odonje klas osomo, to koro yudo ni kuonde ma gidake kata kuonde ma gichieme kata kuonde ma gidhie kaka choche ok oromo. Koro ka onge follow up malong'o temi yudo ka koro weche ma koro wuok mag sanitation chando most of the schools. Sirkal onego ng'i kaka skunde mag boarding irite nyithindo kuonde tedo. Sirkal onego ng'i zaidi nikech nitie kuonde moko ma udi gin mana mag mabati kendo itede mana kendo mar yien, tedo mane ji oseweyo chon matinde ji ok ted godo. Skul mar yawuoyi mar Hasoko Boys mantiere Bumola sub county ma Bungoma e skul molor machiegni odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Bungoma, lipot mar bero nyiso ni japuonjre no ne ni kod adhola mar ich ma dho ngere dendo ni peritonitis. Wamalo wacho ni migawo mare dhi nyime gi timo nonro matut. Ndio kusema kwamba postmortem ilipofanywa imeonyesha kwamba alikuwa na perforation katika utumbo wake, ili ilimletea ugonjwa wa tumbo unaitwa peritonitis, na hiyo ndo chanzo cha kifo chake. Kwa hivyo kama wizara tumechukua hatua za dharura, tumetuma maafisa wa afya katika shule hiyo, wamechukua samples za maji na chakula na tumetuma katika lab ya public health kule Nairobi ili tufanyiwe uchunguzi. Lakini tunatuhakikishie wananchi kwamba hiyo ni case ambayo ilikuwa isolated. Hakuna mwanafunzi mwingine shuleni ambaye ako na symptoms kama za ule ambaye ametuaga. Skundi ya wuoyi mamukuuni e kar chung'od bura ma Igamba Ng'ombe kaunti ma Tharaka Nithi nyoloro odiochieng' manyoro. Bang' muoch mar tuo ich magunde pok oyangi, mano weyo jopuonjre adek kadhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Chuka Referral. Skund nyiri Mamukumu Girls gi sani osewito jopuonjre adek kod japuonj achiel tok muoch mar tuo mar ich e chak dweni. Mukumu Girls sani olor ka migawo mar thieth wacho ni nonro matut pod dhi nyime. Skund yawuoyi mar Butere Boys bende nolor tok tuo ich kach maranyisi mage ket gi mano yud gi jomukumu Girls. E gigi duto migawo mar somo kod mano mar thieth osebedo mana ka ng'uro weche e wi gima nyalo bedo ni nyayo tuoche skunde. Onge duol motegno masani osewuok e wi gima chamo jopuonjre ka piny maru sikunde koro iloro moro tok moro. Kinde duto chenro mag somo to dhi nyime kaka pile e skunde mamoko. En wach malich ahinya ka janyuol sani winjo matek ka ging'iyo ni to simu mowuok e skul wacho nang'o. Mano nyiso ni ka koro kuom dwe achiel kende mane kidwe mar 3 kod dwe mar 4 skunde maromo 5 oselor, jopuonjre 5 osewito ngimagi, japuonj achiel osetho, to piny maru gin skunde miloro. Ka bende jonyuol geno ni nonro ibiro tim mapiyo piyo mondo ng'e ni to en tuo machalo nade. Migawo mar somo wacho ni en tuo ma bende itudo koda lil mar aluora kod pi mitiyogo e skul gi yo mok ni kare mitedo godo chiemo. Kawadhi nyime, jopuonjre mag skund sekondar mar nyiri mar Gatero manie kaunti mar Laikipia okawo namba 1 e piem mag somo mag science midendo ni Kenya Science and Engineering Fair. Kinde mathoth somo mag science itudo kod jopuonjre ma jowuoyi. Kata kamano, nyi Gatero nodhi ataro mar ng'iyo no mochweyo ting'o bendera margi malo e yombo skunde mamoko duto e hoho mar okak. Piem makamano ne otimore skund sekondar ma Tenwek e kaunti ma Bomet. Viola Alando ema nolosonwa lipodni. Morgi ilo nenore kind jopuonjre manyiri mag skund sekondar mag Gatero
Tok bedo namba 1 e piem mar somo mane nie kind sikunde mag sekondar 196 mawuok e hoho mar Okak. Skul mar Gatero ne nigi chenro 8 komane 2 kalo kendo biro dhi nyime gi piem makamano e rang'iny mamalo. Japuonj mar skulno mabende jachung' margi piem makamano Joseph Kinyanjui ne onyiso mor mare kaluwore gi duoko maber mane giyudo. The overall girls, they became position 1 out of 196 schools that were there. We were able to read 195 girls, and that one made us very proud. Our principal, Dr. Tabitha Moneke, was very proud. And the project supervisors were very proud, the girls and the school at large. Japuonj maduong' mar skulno Dr. Tabitha Moneke onyiso mor mare kolero ni gisebedo ka gitim maber nyaka ne midhusi mar Covid, roch weche somo ka opuoyo jopuonj kuom tiyo kanyakla gi jopuonjre e neno ni somo mar science odhi maber. Gatero Girls High School really has ventured so much and has a passion of Kenya Science Engineering Fair, knowing that this activity that is able to boost the students as far as the academic performance is concerned, it is also helping them to be innovative and even to become young future engineers. Kinyanjui bende lero ni tich matek magisebedo ka gitimo kinde ka kinde gi jopuonjrego omiyo e kinde chenro mag tiegruok 13 mane gitimo 2 koro dhi nyime nyaka e piem mar sikunde duto e pachoka. 2 projects out of 8 were able to proceed to the national, which will be taking place at Kisumu Girls comes 22nd of this month. Then the overall girls, they became position 1. Jopuonjre bende ne onyiso mor magin-go kaluwore ne gitiyo matek e neno ne giting'o nying skulno malo. Bende gichiwo ranyisi mag chenro mag lony mane gichwalo e piem makamano. We came up with this system mainly to help drivers in looking for parking slot. We have discovered that drivers have difficulty in identifying where there are available parking slots. A variable time is wasted by drivers as they are looking for slots. Also, it came to our concern that we noted the rate of fuel emissions in the atmosphere is high, which is resulting to global warming. Piem mag somo makamagi jiwo jopuonjre kendo bero pok mopogore opogore magin godo. Gatero Girls koro biro riwore kod skunde mamoko mag sekondar e pachoka e rang'iny machielo mag piem mibiro bagi skul sekondar manyiri mar Kisumu Girls tarik 22 dweni. Jodak e gwenge mag Gitaru e kaunti ma Kiambu oyudo buok tok familia moro chiwo ringre mar jaera margi ne osiptal ma Kenyatta University tok koso chulo omenda ma ok tin $1 million e kinde mane oyudo thieth e od thiethno. Livingstone Kinuthia ne owito ngimane dwe achiel mokalo. Kaluwore gi anyuolano ne gisechoko omenda maromo 45,000 ewi $1 million mowinjo gichul eka omigi ringre mar jaheragi. Wuon mosenindo Tilas Wangati olero ne osechandore kaluwore ni ne ouso lope mondo mi ochulne jaode kod nyathine pesa mag thieth ka giduto ne giwito ngimagi. Jodak oyudo buok tok winjo wachno ka giwacho ni chiwo ka koro giwacho ni gikwayo sirikal mondo okonygi. 5,000 na nikaona siwezi kulipa hiyo sababu mimi siwezi kuiona, sina kazi, sina kitu naweza uza. Mimi iko hivyo tu. Kwa hivyo nimekata kauli, mimi na watoto yangu tunauliza serikali inaweza kusaidia sisi wazike hiyo mtoto yangu. Hiyo 1,000,000 hatujawahi pata kwa hii familia yetu. Hata tukiipata tuko na masida mingi abaye hata kama tunaona hiyo ndio sida kubwa ya kuchukua mwili wetu kuzika, hatuna chochote. Na hatujawahi hata pata hiyo pesa, hata sijawahi ona na macho yangu. Kila wakati watu wao wanakufa. Wanauza kila kitu. Hata hapa tunaongea. Hii vitu mnaona ni kupatio ni wananchi. Na kila kitu ni wananchi wanawasaidia. Hata ya kukura.
Wadhi nyake kaunti Masiaya kama kaunti no medo maino e bedo pur mag chiemo kaka ochele mar bugagu chiemo e kaunti no. Kane oyango gedo mar masind rego chele aluora ma Alego Usonga, Gavana Masiaya James Orengo ojiwo jopur mondo ti matek mar chwalo chele kambino e kinde mochako rego. Ochele moe kambino ibiro usi kaka mulwa rice ka gedo mar masind rego no biro muonyo siling milion 55. Brian Nyilima miyo waler. Jopur ochele kaunti Masiaya geno bero yutogi bang' tend kaunti no yango kar gedo mar kambi mar ochele e aluora ma Alego Usonga. Kambi no ibiro tisi gi nying mar mulwa rice. Ka oyangore ni obiro rego, luoko kendo pogo ochele kidienje mowinjore ne uso. Kaunti kendo golo loka machine makuro bro rego ochele ni taito pake mako aka ko kende iloke mobed maler ko aka odi supermarket moriere makidito samine no moya rice so Usonga rice benina ber ko sai. Tend kaunti Masiaya owacho ni chenro mar gero rego mar ochele no biro muonyo omenda maromo shillings milion 55. Orego no ibiro chuogi ka itiyo kod shillings milion 31 ka ot morego no ibiro bedie ibiro ger kod shillings milion 14. Omenda maromo milion 3.4 oket tengene loso mar laro ma ibiro tuayo chelego. Machine mogolo oko koriwege ot migero ka chignini ko rumo maber kabisa. Kena awinyo wach ni onego medi pesa moro yo kocha bende okete terrace. Jatend migawo mar pur e kaunti Masiaya Sylvester Kokoth ojiwo jopur mondo ket maino mar gie puothe kendo chwal ochele e kambi mar rego ochele no e kinde ma koro biro chako tich ayanga. Chele department na ma mondo gini succeed department na tije en neno ni mchele opidh quantities moromo rego mashindni. Nenda timo kwano moro matin e wach capacity mar mchele no boma igi manenda yudo gisani ekas ma Siaya mopidhie mchele en eka 1314. Machine mwadwa gero kanini bo bedo kod capacity ma 2.5. Ei komenda masani tend kaunti Masiaya noketo tenge omenda maromo shillings 600,000 mar chiwo sir mar mbolea ne jopur ochele aluora ma Alego Usonga. Magi moko kuom chenro mag bero pur ochele e kaunti Masiaya. Mondo jogo we sombo ka mchendwa ka ginengo mayot. Mano uwinja. Gavana Orengo bendo kwayo piny owacho mamalo mondo med gero nderni kendo med loso nderni e gwenge Masiaya mondo chiw lwasi maber mar ohala e kind Siaya kod counties mamoko. Brian Nyilima, Ramogi TV. Kama wange tindo cha utimoga ngoko de yeka tabito gimanya kinge ta sekoni several times ni mae en office jopiny ma ok office milose med negi tena. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Machiegni nyako Ramogi emesawa mar weche tuke. Tim mar rugby mar KCB dhi rakore gi joloch mag Kenya Cup Kabras Sugar e tuke mag final mag Enterprise Cup Jumamos makiny. Timbe ariyogo noromo e final ma season mokalo kama Kabras nobedo joloch bang' loyo KCB gonde 9-6. KCB geto mar chulo kuor bang' Kabras loyogi 19-9 e paw tuke ma Kakamega Showground. Japuonj maduong' mar KCB Kati Solago wacho ni Kabras en tim maging'eyo maber mokalo kendo gigeno mar yudo loch. Jotugo mag KCB madhi goyo mbele gin kaachiel gi Oscar Simiyu, Fidel Maina kod Derek Jumu. Kawadhi nyime Mary Mora e jaloch mar mita